Jokanyo mowuok e dhoot ma Turkana, Samburu kaachiel gi Isiolo odiochieng' manyoro nyobago wuoth mamuol e apaya ma Isiolo Marsabit e dwaro mar chwalo arita e kind dhoudi mosebedo gi lweny e kindgi kuom thuolo mar higni mathoth. Wuoth mamuol ma kamano ne obagi kod riwruok mar Strategies for Northern Development SND ma bende ne oyangi kod jaod bura ma Samburu Pauline Lenguris. Wuoth ma kamano ne ochaki e tong' ma Isiolo gi Samburu ka jokanyo ma kamago mane wuotho ka gichwalo ote mar nyayo arita kwe e kind dhoudigo. Jaod bura ma Samburu Pauline Lenguris wacho ni chenro mar kelo kanyakla dhoudi ariyogo mosebedo ka ok modhre pi kuom thuolo ma higni mathoth biro nyayo kwe kendo duoko chien kuo mar jamni. Tumekuja kuzungumza pamoja na vijana hasa Warani kutoka pande zote mbili, Warani kutoka jamii ya Waturkana kutoka Isiolo na jamii ya Wasamburu kutoka sehemu hii, na tumezungumza mambo ambayo yanahusu amani, kwa sababu tumepata shida kubwa kupitana na ukosefu wa amani. Vijana wetu wengi wamepoteza maisha yao, pia tumepoteza mali, tumepoteza wakati mwingi wa kufanya maendeleo, kufanya mambo ya wizi, na kulingana na maongeo pia kutoka vijana tumeona hii mambo itakuja kuisha. Wote tumekubaliana kwamba tutasimamisha wizi wa ng'ombe. Pia mambo muhimu ambayo tumezungumzia hapa ni ile kurudisha mali ambayo yalikuwa yameibiwa hapo mbeleni kutoka jamii ya Wameru. Na wote jamii zote mbili wamekubaliana kwamba Wameru hawajawahi enda wizi ya ng'ombe na sisi ndio tuko na makosa na tuko tayari kurudisha. Mpaka sasa kama ng'ombe zaidi ya 200 imerudishwa, tunajua bado zingine wanaendelea kusanya. Pia kuna bunduki ambaye jamii wasee pamoja na Warani wameweza kurudisha, na hiyo ni sign ya kwamba watu wanataka amani. Maongeleshano itaendelea mpaka wakati ambapo njia mwafaka utakuwa umefikiwa, na wakati ambapo pia vita itakuwa imeenda chini sana, wizi wa wanyama pia itakuwa imeisha, na iendelee hivyo mpaka wakati communities itaanza kuishi pamoja.